Machiegni kendo nyako Ramogi jwang' wadhi nyime gi weche manyien magwa mag rameny piny odhiambo ma kawuono wamenyo ni piny e gwenge mopogore opogore. Wadhi nyime gi weche manyien bang' wuok e yweyono. Riwruok mar jopuonja mag KNUT okoni gi siro lwedo aput manyicha noyier mondo ota chenro mar lokruok midwa tim e sekta mar somo mabiro e kinde ma jokanyo mag somo mopogore opogore osebedo ka golo paro wi apudno manolos gi jatend piny Kenya mana kaka miyo waler kod jafwambo marwa Judith Omondi. Paro mopogore opogore osebedo ka wuok kuom jokanyo mag somo ma pacho kae. Jatend piny Kenya go chapa aput mabiro telo e twak mar loso chenro mag somo ahinya to kotudore kod lai manyien mar somo. Riwruok mar jopuonj mano mar KNUT ogolo chung' margi kotenore kod wach mar nino wegi oko mar apudno. Onego bed ni nitie joma kelo neno. Koro ka wan e iye kacha to ng'ama dhi kelo neno ema nomiyo giketa apudno kaka ne gikete cha. To wan wadong' oko mondo wachok neno ma jopuonj te mineno wadwani mondo wakel kaka ginene. Wachoki mondo waket kanyakla mondo watni jopuonje e Kenya ka neno ni onego wakel lokruok kuonde machal kamagi. Emomiyo wan ka wan oko waneno ni ber kodwa nikech biro miyo thuolo mar bedo mbele mare aputcha mondo wamegi kaka waneno. Gikoni ji mane okete apudno gin ji mabiro kelo lokruok makare. Kingi apudno kaka jokete ni wan kaka jonat wasewacho niya nyithindo manie grade mar 6 ok onego dhi e secondary school moro onego gidong' adong' e skunde kuonde ma gintiere. Mano wan mowacho. Riwruok machielo mar jopuonje mar Kupet kata kamano nenore ka gima ni kod paro mopogore gi mano mar KNUT. Kanyicha giloso e romo mane gibago kod jopuonje ne gikoni nyaka jopuonj medi e apudno. I'm actually demanding that by Tuesday, Wednesday, Thursday all teachers must be represented on this task force so that their views will be heard every day. Nobody can design a curriculum for us to come and teach. It will still be subjected to a lot of confusion. Kamiti mar apudno ma oyang ni Working Party on Education ibiro ta kod Professor Rafael Munavu kaka jakom mare. Kamiti ni ibiro tiyo e bwo migawo mar somo kendo chiwo duoko gi bang' dweche 6. Gibiro nono chenro mag somo mar CBC, chiwo paro e wi lokruoge madwarore e yor somo no, nono chike matayo somo kod lokruoge mowinjore e chikego. Bende idwaro ni ging'i kaka omenda nyalo yudore mar siro sekta mar somo kod yore mag neno ni jopuonjre duto yudo somo e kind mamoko. Jatend piny William Ruto odiochieng' manyoro singo ni weche duto biro bedo makare lwet apudno. CBC iweze kusaidia watoto wetu, iweze kupunguza gharama ya kupunguza ile mzigo imeweka kwa wazazi. Mimi nasikia ninyi mnafanya homework mpaka saa 8 ya usiku. Judith Omondi, Ramogi TV.